kineno ka ine class rep to japuonj biro ni we class rep ok nogoli dala uni bi ibed class rep e university we un ji mang'eny class ng'ato nyalo pick to ka kinyalo manage ka an abedo class rep from that 21st to date 2020 kinyalo manage ka nyathi manyako know how to play your cards be king'eni japuonj dwari to okidware be strategic kaka idwoko gik moko nikech be kidwoko gi marach supriti kidwoko gi anyhow supriti koro be strategical and tactical when dealing with such things to gima kikitim ni don't go and sleep with anybody nikech idwaro marks nikech idhi miyo ng'ano your body and at the end of the day pod grade cha ok dhi change onge emi dhi miyi because koki deserve eno put it at the back of your mind that ok japuonj no kende ema nitie gi decision results madhi wuok e portal ni nikech once nisetimo penj eno dhi mark external examiner be nitie gi say kanyo koro komi moki deserve external examiner cha dhi duoke nyaka e soup kata gimi deserve no koro kineno results nito ibro bedo like these ones have used me koro ndio sikuwa hapo kwa use your head.